Machiegni nyakoro moge jwang'e weche mag tuke. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya owacho ni Kenya nyalo biro kawo kombe mar CHAN mibiro bagi pacho kae ochakore dwe manyien. Ka piny Kenya, Uganda gi Tanzania kanyakla dhi bedo weg pacho e tukego mabiro e Afrika ma ugwe kuom thuolo mokwongo. Mvurya osingo ni migawo mar tuke dhi siro tim ma pacho kae e yo mora mora. And I'm confident that Kenya is going to host CHAN. And from now on, I want all of us to put our radar and our energies to ensure that CHAN is very successful. Not successful as in hosting, but our football colleagues should also prepare our team so that Harambee Stars, can emerge the best in that tournament. I'm happy Mapinduzi is going on in Zanzibar, the Mapinduzi Cup. Wanatimore pinje maoko tim adhula ma pacho kae Harambee Stars nyoloyo Kilimanjaro Stars ma Tanzania gonde 2-0 e tuke mag laro okombe mar Mapinduzi madhi nyime piny Zanzibar. Gonde ma Kenya nolo